Ratiro mag nyithindo e kaunti ma Migori ywak ni kwan nyithindo ma ijwang'o kata iwito e kaunti no pod ni malo. Gikwayo piny owacho mondo okony nyithindo ma ojwang' kata ma owiti kod nyithind kiye manitiere kuonde jot mag nyithindo. George Juma miyo ler mar wachni. Kwan nyithindo ma iwito kata mago ma ijwang'o pod nitie malo e kaunti ma Migori. Mae yangore kalore kod kwan mathoth mag nyithindo ma ojwang' kata ma owiti ma itere kuondego mag jot mag nyithindo ma ong'ere kaka Children's Home e kaunti ma Migori. E kinde limbe maro e kar jotno mag nyithindo kata Children's Home mar Good Samaritan moade gwenge mag Nyamware e sub kaunti ma Sunai East ne wayango ni kwan nyithindo ma ojwang' kaachiel kod mago ma owiti ma ikele kar jotni nitie malo. Bishop Peter Umar kanisano mar Maranatha men achiel kuom jogo matayo kar jotni ma nyithindo wacho ni gisebedo ka giyudo nyithindo mathoth ma owiti kaachiel kod mago ma ojwang' ma imiyogi kod piny owacho. Ng'eny gi modak ka gin nyithindo ma obedo abandon, nyithindo mowiti kata mobol. Nyithindo gi okelgi ka e lwet sirikal kokalo e Children's Office, kendo ng'eny gi wasekonyo nyaka sama wuoyo ni nyithindo 500 osekalo ka koyudo kony. Sani wan gi nyithindo matin mogik en jadweche 2. Penjo maduong' en ni tang'o momiyo oganda jwang'o kata wito nyithindo ma onge ketho moro amora, to oganda nitie kod ting' mane matiko midhiero ni. Kuonde jot mag nyithindo ma itayo kod ji giwegi, kanisni kod gogo ma opogore opogore osebedo kuonde resruok mag nyithindo mathoth ma owiti kaachiel kod mojwang' kata mago makiye. Moko kuom nyithindogi mane okwany ka jondalo kata jodweche osedongo kendo bedo dhano ma nyaka sani koro nyalo ritore giwegi. Konyo nitie university, moko nitiere tertiary e kiwango mopogore opogore kendo gidhi nyime maber. Moro osetieko university kendo osenyombo nigi chiege gi nyithinde. Wagoro kamano ne joma oserie lwetgi mar konyowa e dalani mondo nyithindo gi okonyre. Kata bed ni kuonde jot gi osebedo resruok ne nyithindo mathoth ma bende koro owiti, okwany kaachiel kod mago mag nyithind kiye, thothgi kale pek ma opogore opogore ma oting'o nok mar omenda ma itiyo godo e reso nyithindogi. Ida provide basic needs, ida chulo school fee, ida make sure ni chiemo ikete meza ne nyithindo, nyithindo da rwakore, gida dhi e hospital. So it is a cross. To ng'enywa wan jorotenge nitie joma osebiro ka ahinya mokonyowa, wayudo lewni, wayudo chiemo kaka lot. Dagone ja sirikal achiel erokamano miluongo ni Deputy Governor ma Migori, Dr. Mairi, kanorao ka mondo ne gima timore. Noyudo nyithindo mochando ma onge ng'ama konyo, nowenwa gunde 10 mar oduma. Ka nitie ng'ato ma embe chunye di gombre riwore kodwa mondo wakony nyithindo aina gi, kik kal mabor bi ni ginyalo timo maber, to de gibede gi adita moro motengi ne konyo nyithindo machala aina gi. Kata bed ni ting' pek, jota kar jot ni ma nyithindo mag Good Samaritan Children's Home wacho ni bedo kod gombo mane nyathi ka nyathi koro dongo makare kendo bedo kod ngima emosemiyo chunygi koro pok ol e konyo nyithindogi e yudo gigo mopogore opogore ma oting'o chiemo, lewni, somo kaachiel kod mamoko. Osiepe mondo med konyowa nikech tijni ok en tich mar ng'at achiel. Amora sana en kaneno ka nyathi manokwany mogol from zero kawuono nyalo bedo dhano maluonga ni baba. Weche mag adoption, nyithindo ma yudo ratiro mar dak gi joma oyie dak kodgi, wasenwang'o kotimore maber kokalo e log tich mar idara mar nyithindo ma Migori. Mwawuoyo ni wan gi nyithindo chiegni 5 ma dhi nyime gi process, bonding dhi nyime, kendo sirikal office, Children's Office dhi nyime gi loso negi chenro mag yudo barupegi mag dak gi nyithindo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend migawo mar Law Alice Wahome ochiwo title deed mar lop sikund primary mar Lavington kawuono manoyaki gi jodak e alwora